wach mar revenue machopo ne counties. Higa ma timore to ne waneno ka kanye gisebugo mokwongo mane gidwa kadho amendment mar Division of Revenue Act mar 2024 ne gidogo giwacho ni the reason momiyo wang'ado pesa ni kech ne giseduoke nyaka 380 billion to giwacho ni the reason momiyo wang'ado kwanya miyo 400 billion manudwaro cha en ni ne nitie ng'anyo mar Gen Z mano cancel manomiyo koro waonge finance bill cha de wakadh finance bill de wayud kaka wan gi pesni machopo e counties to wang'e ni kinde te mano kosetimore kata koken ma sirikand ni kende waseneno ka kinde ka kinde nitie kadhruok e paro mar Senate gi National Assembly to yudo ka function mar Senate en ni gitemo mondo gi protect functions mag counties pesni machopo e counties so kinde ka kinde yudo ka Senate okadho gimoro nikech ging'eyo need ka need manitie e counties kuonde ma giaye to National Assembly dogo wacho ni pesa mudwaro ni to ng'eny ahinya koro yand gi yudo sababu kata excuse moro ni finance bill nokokadho koro kila ng'ato nyaka slash pesni monego bed ni oyudo to king'iyo pesni ma gidwa ni gi slash go nitie kuonde mang'eny ma ok gi slash e pesa go miyudo ka counties ema koro chopo ka hinyruok ni usiese iwinje mang'eny kabisa e county nikech onge chieng' ma isewinjo ni tije serikal mamalo ochung' nikech onge pesa. Ting'e ni seche mok serikal mamalo kochiwo pesa ne counties to yudo ka koro jok matiye county yuagore pile ni pok ochulwa dweche adek pok ochulwa dweche mang'eny makama ya kamano to weche Brenda ka gidhi e court tiende nang'o chenro mopogore kata winjruok ni gichope MPs kod senators ka gichopo kata winjruok mabila magi kadho odiochieng' manyoro tiende nang'o ka winjo ka ywaruok ni pod ochomo doho ka governors pod ochung' kar tiendgi ni bilion 400 mana gidwaro cha ema nyaka mingi kaka Kevin Osido oselidho ni seche ma ng'ato dhi e doho bera ni mondo gidhi doho mondo chiw interpretation nikech kochopo e weche mag katiba kochopo e weche ma nie chik then doho the best place mabobiro wacho ni chik ni to kaka nondike kamae kaka nonego bed ni wa interprete nowacho ni anytime manitie kadhruok nitie senators kata members of National Assembly ok nya riwore paro magiwach ni koro position mar Division of Revenue Act mantie higano kama pesa monego bed ni chiwo to nitie jok maparo no konego bed ni chiwe oneno ka chikwa katiba article 113 ochiwo provisions mang'eny kaka onego bed ni kadho gigi makukwoko kadhe Senate kadho to ka Senate osekadho to National Assembly be chiwo mare to kapo nok giromo e paro giwach ni koro nuwacho kaka National Assembly wacho ni migi uru 380 billion 380 Senate wacho ni migi uru 400 billion magidwaro cha seche mok gichopo no chik osechiwo kaka onego bed ni gitemo resolve gini they send it to mediation gibet miyudo ka egin waneno ka nitie committee mediation committee manolosi ma ji ochiko wuok e National Assembly to ji ochiko wuok e Senate to mondo giwuo giwach ni koro chik kama mae situation ma wantie pesa manitie en marom kama mae ma wanyamiyo counties unuparo nang'o wan waparo ni migi euro 400 wan wacho ni migi euro 380 koro chik nitie kaka osetemo mondo wabed ni wanya resolve gini but the same chik ochiwo ni ndalo 30 okadho kapodi ute ariyo gi pok oyiere ni kara koro mane magidhi godo then the Division of Revenue Act kata amendment magidwa kadho no false matiende ni onge koro kaka ginya endelea koro the only option magidongo en ni wadhi e doho chiwo interpretation based on nikech doho to dhi ng'iyo ni sawa functions ma wan go ma counties nigo en 1 2 3 functions ma national government nigo en 1 2 3 national government nigi situation ni pesa moro onge kama
wanya chopo agreement nadi kanye middle ground ema watemo yudo ka wadhi e doho. To sasa ema ji odhi e doho tido ka doho chiwo ng'eto mare kata doho chiwo pache parono bo bedo important the next year mondo kik wachop ka next year wabocho ni last year kama higa mokalo kama kaka doho nowacho ni wa interpret chikni kata watem loso ka wani situation machal kama. Erokamano ahinya.